Jumbe ariyo toka jang'ad bura Alfred Mabeya chiwo chik ne obila kata Ogai mar obila, Attorney General kod bad migawo mar obila chopo e nyim doho mamalo ma Kisumu mar chiwo ler gimomiyo kik kawnegi ondamo mar chik kuom chayo doho kendo rem chuoyo chike matayo ng'anyo e pacho ka ne ok gichopo e nyim doho no. Otieno Joab nigi ler. Kata bed ni pend chik ma pacho kae lero ni onge ng'ata ng'ata matelo mare ingo chike makamago. Riwruogo kinde pacho kae LSK bade ma Kisumu oseyo Ogai mar obila, Aton Jener kod bad migawo mar obila kuom rem chopo e doho dhi lero gimomiyo ok gichuogo chik matayo kaka ng'anyo owinjore tim kod kaka obila owinjore orit chenro mag ng'anyo. It's actually worrying a lot because today we are in Kisumu. We expected the AG and the IG to attend. Yesterday you saw in Nairobi, they were also attending the court. And this is all about failing to obey the court order. When the court gives an order, the expectation is that there has to be compliance. A disobedience of court order, especially with the bodies that, with the officers that have been given the highest authority in this republic, does not display a good conduct on their part. Ma bang' jang'ad bura Alfred Mabeya miyo gi chik jumbe ariyo mokalo mondo mi gichope doho mamalo ma Kisumu lero gimomiyo kik kawnegi ondamo mager bang' chayo doho kendo koso chuogo chikego. Kata kamano ne gioro kinde mag ka Aton Jener okil mare nyolero ne doho ni ne oyuoro e romo mar kuku mar jotend migepe. No. Even the AG she was to sit there. Orders have never been requests. So if you are here in persona, you take the stand, give the explanations. Whoever is here in persona for the IG, take the stand. Then we will make a decision. After you give the explanations, we hear what the other parties have to say, then we can give a decision, okay? Jotelogo nomindalo prochiko mar chuogo chike makamago mabiro neno ni ok oroch ratich oganda e kinde ng'anyo gino magiserem timo. Bura makamano nomak gi jogo manoyudo hinyruok kendo manoweto wedegi e kinde ng'anyo ma higa 2023 e bombe ma Kisumu, Homabay kod Migori. Burano ochan mar winj kendo tarik 25 dwe mar 9 higani kama doho biro chiwe ng'eto mare e wi okang' ma ibiro kawne bad migawo mar obila, Ogai mar obila kod Aton Jener. We will not be able to comply with the civil procedure rules and deliver within 60 days, but we will deliver the ruling on the 25th of September. We expect the court to deliver a ruling as to whether the IG and the AG will be found liable, and if so, then they will be sentenced. If the court will be convinced then with the reasons that they have advanced today, then it means that further directions will be given. Otieno Joab, Ramogi TV.